garanga kata nyaka time ketudo record report mabende mana put mar NADCO nochwalo e od bura kacha. Ponono gin weche mage nikech ang'eyo ni e kinde mane un kaka kamiti mar NADCO nubedo piny nusumo paro kuwuok kuom joma opogore ahinya nyako tudore kod kaka idwaro ni IEBC manyien obedi. Gin ang'o mantiere report no ma nyaka keta tim monde kapok oyier komishonas moko mag IEBC. Ang'eno nego be ni yiero jakom mar IEBC kaachiel kod komishonas mamoko. Mokwongo nyaka jokenya bende ng'i ni NADCO noluongo aput monochuogi mar yiero komishonas mag IEBC. Kendo ne gibire mbele wa kotelni jakom gi Bishop Makanda. Nelson Makanda. Ma penjogi, nto bende ung'eyo gima dhi mbele Kenya kaendi. To gidwoko wan ging'eyo. Kendo nikech ging'eyo ok ginyal dhi mbele gi tijgi mar walo komishonas mag IEBC. Gibiro rito nyaka NADCO tieg tich magol report. Okay? To kata mana sani judgment manyo koto chiwo Justice Mugure Thandi ok nomiyo gi timeline kata odiochieng' nyaka gitere report margi mar joma giwalo, no? Kisomo ruling no malong'o to iyudo ni judgment nyote mana tiyo gi rieko. Omiyo gi thuolo no di temur matek mondo gini utiek. To adiera makende en ni aput no ok nyal tiyo tich maende gitimo. Nyaka girit mondo NADCO report be adopted. To NADCO report wacho kama, in short. NADCO report wacho ni aput mar walo komishonas mag IEBC idhi oloko. Mano mokwongo. To koro koseole oko to idhi chuoge manyien. Kiwacho ni dhi chuoge manyien, ni wacho ni jogo mane okete aput makamano ya wacho kae ni ponono ok nuyie godo kalore ni ne odhi yiero komishonas ma ponono otenore korka Kenya Kwanza. NADCO skoro wacho ni nego bed ni yiero aput no jomage monego bed kanyo ma ponono biro ng'iyo dwaro mar jo Kenya ma ok ging'iyo dwaro mar gikegi. Mane madhi. Idhi chuoge manyien. To idhi chuoge manyien kendo idhi med kwan mag jogo manie aput no. Ko ai abiriyo masani to nyako chiko. Okay? To jochiko gidhi bedo kama endi. Ng'at achiel idhi kel kod Law Society of Kenya. Ji ariyo idhi kel kod Religious Council. Council mag jogo majo lemo. Ji ariyo idhi kel kod Political Parties Liaison Committee. To ji ariyo idhi kel kod Parliament. To ng'at achiel idhi kel kod Institute of Certified Public Accountants of Kenya, ISPAC. Mago ji ochiko. Mwan gadiera ni ji ochiko go ko bede aput no to gidhi bedo jogo madhi ng'iyo weche mag jo Kenya ok parties mabinafsi or individuals. To mondo mano timre mokwongo nyaka report mana riko kal gi bungi. Mar ariyo nyaka lok chike matayo yiero miluongo ni IEBC Act. Kiwacho ni nyaka lok chike matayo yiero IEBC Act, ponono gin chike mage midwaro no lok kanyo kose gin chike gigi duto ma wacho no sebedo ka kelo achiedh nade Kenya kinde ka kinde tok yiero to anno ka jomoko ntiere kod ng'ur ni IEBC ok otimo tijgi e yo makare.